En geno mara nyako Ramogi ni riyo makare machiegni weche manyien mag migago e Ramogi TV waikoni mathoth mawuok e pachoka kaachiel gi pinje maloka. Odiechieng'no ma yiero mar Amerika bende wadhi mi duoko mare. Machiegni to mokwongo thuond weche. This was a movement like nobody's ever seen before. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement. Donald Trump otelo e kwan mag ombulu mosekwan e yiero manyo tim e piny Amerika. Duol mandiko jopuonje tich TSC olando ka ondamo mager mar chik ne jopuonje 8 mancho maki e wi kuo mar penjo mabei poni oyudgi kod ketho. Obila ochako nonro e wi nek mar miyo moro manyo kwany konegi Kajiado. Nyako Ramogi gi thuolo mar orote machuok e laini marwa mar 2-600 machiegni weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng'. Duol mochung'ne ndiko jopuonje tich TSC oyango ni jopuonje 8 manomaki kitudo kod kuo mar penj ibiro mi kum poni biro yudogi kod ketho. Direkta mar TSC e kaunti ma Homa Bay Milton Oyugi okoni TSC rito nonro masani dhi nyime e wi jopuonje 8 go mane omaki e skund secondary ma Pala Masogo, kendo koyudgi kod ketho TSC biro kawnegi ondamo mager mar chik. Okoni migawo mar somo ne osetero jorit penj manyien e sikundno, kendo koro jopuonjre dhi nyime gi timo penj magi. Jopuonje 8 go igeno mar chopo e nyim doho kama idhi donjnegi e kod ketho mar temo kwalo penj bang' ka nomakgi wuok tich godhiambo. Komishna mar kaunti ma Homa Bay Moses Lilan ogolo siem ne apisas marito penj kokonegi ni manoyudi kodonjore e kuo mar penj tibiro kawo negi ondamo mowinjore. Across the county, we have our officers working around the clock to ensure that these exams are taken seriously with integrity. We want to ask all our examinations officials, be they the center managers, the invigilators, and the security officers, their topmost priority is to guarantee the integrity of these exams. They should put in their very best to ensure that no shortcuts are taken, no monkey business are condoned within the centers. And arising from that incident, we have put in extra measures just to ensure nothing of a similar incident will occur again. We've replaced the center manager. We've also replaced the supervisor and all the invigilators who are suspected to have been involved in that incident. So the center is secured. So we want to encourage the entire public, in case they see anything within the community that is likely to compromise the integrity of our exams, let them continue being good citizens, sharing information. Obila ma Kiseria ne kaunti ma Kajiado timo nonro wi nek mar miyo moro manoyudi konegi e yo magalagala, kendo ringre nowiti e liare mar kadak mare otieno ma piny norugodo Jumapil. Nyaka sani achije 2 osemaki ka nonro dhi nyime e wi tho mar miyono manobambi kaeto chuo ng'ute gi pala, kaeto otho kaeto dhi ojwang' ringre oko mar ode. Fredrick Omondi miyo waler. E gweng' ma Olteyani mani Kiserian kar chung'ud bura ma Kajiado West, wayudo wede kod osiepe kapon negi lit kod kuyo bang' nek ma koch mar Rosoila mane oyud ringre ne e laro mar ode chieng' Jumapil gokinyi. Wachore ni jok mane otimo nek makamano ne ochopo e dalano gotieno kendo bambo miyono kapok ginege kendo jwang'o ringre ne e puodho ondamo matin ka owuok e ode. Nimestuka sana kwa sababu hiyo jioni yake tulikuwa naye, kabla tumeachana naye like 6 ya jioni alikuja akaniachia mtoto wake akatoka akaenda dukani kutafuta unga. Hata kama alikuwa na makosa sijui kwa nini alifanywa unyama kama huo. Report mar bero yango ni Rose ne otho banka ne ong'ad ng'ute gi pala, ogol wengene kaeto owegi adhonde e wiye kod lwetene. Pala mane onege godo bende ne oyud ka owe kama nek makamano no otimore. Kuna ilikatwa shingo na very sharp object, na kulikuwa tena na other
cuts on the body. Inaonyesha alikuwa na struggle na kushika kisu. Mpaka vidole zimekatwa. Kichwa yenyewe haina hii nyama yote, hii ngozi yote ya uso. Ni kama imechinjwa yote. Imechinjwa hii ya uso na nywele pia ikachinjwa. So yote ilikuwa skull peke yake. Pia hakuwa na macho na ulimi. Yote ilikuwa skull white. Enti mawe jogweng' koda kiluoro moloto joma mine manek margi osabedo ka medore pachoka. Kwa hakika tunaona it's part of the femicide that is going on in the country. Na imetulenga sisi, we've been seeing in the media, hata kwa bunge imekuwa pale. Na sasa tunaona kweli kitu inaweza kuwa mbali, lakini sasa imefanyika. Tuko na wasiwasi kabisa chungu mzima. Kwa sababu mama tumekuwa tukiuliwa, mambo inapuuzwa. Unakufa hata uko Nairobi lakini leo hii ni sisi wote ni. We can't tell the cause of the murder, but investigations are being done. The people who are suspected to have done it, and they have already recorded statements. Nyaka sani pok ong'ere gima dine mi jogo neg miyono, ka obila osemako kendo ogeng'one achije ariyo makoro itiyo godo e timo nonro. Frederick Omondi, Ramogi TV. Riwruok makedo ne ratiro ma jok mamine medo kwayo jotelo mopogore mondo med jiw arita ma jok mamine pachoka. Magi ne giwacho kinde mane gibago romo e kar jot ma jalup County Commissioner ma Kisumu Central Langat Bosek. Langat ojiwo ni kaka tend arita gibiro neno ni gitiyo makare kendo jiw arita ne jok mamine, kendo medo wacho ni gibiro medo ber arita kwe e kaunti ma Kisumu. Ewi mano gimedo kwayo ni buche duto manie doho mondo mi oyal mapiyo mondo mi jogo moterogi e doho kik chunygi tho. We'll be able to bring this kind of violence down. So we are encouraging everyone, members of the public, members of other organizations to come forward, assist us in addressing this violence. We also urge the members of the public that once they report cases to the police, they should be able to provide enough evidence, and we discourage them from cases where you say, this is my partner, we do not want to proceed with a case. Ade chaka kwayo ni cases manie court kinyalo timne gi piyo piyo mondo inyayudo ni ngato solve case mar GBV kata mar femicide for around ata 5-10 years. Ido ka jomoko be giamua ni wanto case ni okodo endelea go. Chuno wani wadok wadhi dak gi jogo mosebedo ka goyo wa jogo mosebedo ka inyowa to eventually wayudo issues mag inego wa e utegi. Kawarango chien kae DCI nogolo report ni kuom ndalo 90 gi waselalo mon 97 e lwet either chuogi kata osiepgi machiegni kata wedegi machiegni ma osetango ni adiera kawarango kor ute kata kor dak ntiere gaps mantiere to nwabiro kae mondo waga network makenje kalure gi weche reporting of cases. Ka warango Kisumu kende wan gi cases adek, Mario nosetimre Manyata gi achiel manyocho timre Korando, to wabiro mondo wayuag mondo warang ni solution mane monego beni wabedo godo. Manen jatend piny Amerika Donald Trump otele yiero maduong' mar pinyno e kinde modong' mana gwenge manok kende tigolo duoko ayanga mar yiero ma Amerika. Trump kata kamano noselandore kaka jaloch e kinde mano twak kod johera mage. Motelo ne mano, Trump notiyo kaka jatend piny Amerika mar 45 kama bang'e Joe Biden noyombe e yiero ma 2020. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, kweno mar ombulu pod dhi nyime e gwenge mamoko kendo Donald Trump otelo gi ombulu 266. Ne en mor maduong' ne jogo mosebedo ka chiwo sir ne kampen mar jatend piny Amerika machon Donald Trump. Ka giting'o tese manigi andika kendo ka gipamo ranyisi ne mar mor e kinde mane Trump ne olando ni kaluwore kod duoko mawiye oneno ka odhi bedo jatend piny manyien. Koloso e gwenge ma West Palm Beach, Florida, Donald Trump oyangore kaka jaloch kendo jatend piny Amerika mar 47. Ma kata obedo ni pok otiek kwano ombulu moloyo to e gwenge mag Wisconsin, Michigan kod Arizona, ma gin moko kuom gwenge mabiro konyo yango jaloch.
We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Kochopo sani, Trump mochungi duond bura mar Republican otelo e yiero makamano kendo oseyudo loch e gwenge 266 mideno ni electoral colleges, ka Harris mochungi Democrat nigi ombulu 205. Ombulugi gin mago mag electoral votes kata jogo mowal mar yiero jatend piny kendo winjore ochop 270 mar chiwo thuolo mar telo. Trump bende otele kwano ombulu molut gi jopiny kata popular votes kendo singo chwalo nyime chenro mag dongruok e piny Amerika moloyo to duoko piny osuru kod keto arita makare e tong' duto mag pinyno. We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. Nyaka sani, piny ngima rito kendo rango ni duoko biro bedo mane e kinde ma idhi land ayanga duoko mogik. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jotelo mag siasa tendo bila kaachiel kod jodak e counties ma West Pokot kod Elgeyo Marakwet okendo winjruok manyayo kwe kod achiel e kind oganda makono kaka yo mar kelo dongruok e gwengego. E kinde romono manobagi Chesogo e tong' mar kaunti ariyogo, jotelogo nokwayo rowere ma Kerio Valley ng'uono kuom rochruok mar arita moseneno ka gisingo keto maino e neno ni kwe obedo e gwengego. Jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa. Ng'ama kudho osechuoyo ema ong'eyo lit mar kudho. E nyandwat mar hoho mar okak, rochruok kwe osekelo negi songa kendo koro giwuok oko mar manyo kwe. Ma e kwe ma nyithindo kod jodak ma Kerio Valley oseywago bang' kuo mar dhok kod njore mamoko mako gwengego matimata, wach mane ochuno jotelo kod tend kanisni makono mondo odonjre kendo gine kaka gikelo kwe e gwengego mag hoho mar okak. Nimetoka leo kutoka njia ya Ror mpaka hapa, watu wako center wanakunywa chai. You can imagine mahali asubuhi ungeona mtu, sasa watu wanakunywa chai. Nimeleta shukrani yangu bishops na nimeleta shukrani kwa Peace Committee, niwaambie Mungu awabariki sana, muendeleze hii amani. Chakruok mar kelo kwe ne neno lit ma nyithindo kaloe kendo yiere ni gisekosonegi kuom kinde malach. When the children walikuwa naimba hapa, mimi karibu nilie kwa sababu nimekuja hapa mara mingi. Uwezi ona watoto wadogo. Hii nguo yenu bishop kumbe ni mzuri sana. Hii nguo ikipita white namna hii, hata mtoto mdogo anaona niko mahali pazuri, a safe place. Kumaanisha sisi kama wazazi ya hii watoto tumewakosea miaka mingi sana. Bishop, mimi nataka watoto wa Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana tusiwanyime haki yao ya amani. Ekelo kwe mosiko, jotelo gi osingo nywando wach Nyasaye mondo konygi e loko kit rowere kod jodak. Serikali kuu imeinvest ya kutosha, serikali za kaunti tumeinvest, lakini kumbe tulikuwa tunakosa spiritual guidance. Gavana ma Elgeyo Marakwet, Wesley Rotich elo sirikal ne okwayo rowere duto ng'uono kendo kwayogi mondo giriwre kod sirikal e kelo kwe hoho mar okak, wach mane osir lwedo kendo singi kod gavana ma West Pokot Simon Kachapin. Vijana wetu wote wa Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana, West Pokot, hata kama wewe umekasirikia sisi kama viongozi ama kama serikali, mimi nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali zote nikuombe msamaha sana. Kama uko na hasira yoyote kwa aina yoyote, tunataka tukuombe msamaha, utusamee, ukuje tufanye kazi ya amani pamoja sisi wote. Na mimi nataka pia niahidi kama gavana wa West Pokot kwa niaba ya watu wa West Pokot kwamba sisi kama viongozi tutashikana pamoja kama vile tunashikana ile ya Kapsait. Ote bende ochiwne jotelo duto mondo wek kelo tungni makelo nek e kind oganda. Nafikiri na viongozi wote kwamba haina maana uwe ndugu yako, uwe dada yako, uwe mwenzako. Sisi wote ni binadamu. Tukanye watoto wetu kabisa, wale wadogo, wale wanakuwa, kwamba haina maana. Tujenge katika maadili yale mazuri. Nilisema ile kitu nataka niwache hii eneo. Hata nisipowacha chochote,
Mimi niliomba Mungu tu unikubalie niwache amani, hata nikienda retire bora amani imepatikana, that is enough. Jotelogi bende ne osingo jiwo tiegruok e kind rowere kokalo e chulonegi omenda mar somo, ikunde tiegruok mondo konygi yudo tije mag lwedo manyalo konyogi e ngima manyime. Ujuzi utakaa nayo mpaka Yesu arudi, mpaka ifike masiku yako. Lakini bunduki utabeba tu siku mbili kwenda choka. Alafu ukichoka haujui kukimbia, maisha yako na kuishi hapo. Lakini ukipata akili na upate Mungu, mambo yako makwisha. Ama tunagani? Sirikal bende ne osingo mar riwore kod jodak makono e kelo kwe, ka gikwayo jotelo mondo pim weche ma giwacho, ahinya to mago manyalo kelo tungni e kind oganda. Going forward, tuseme amani imekuja hapa kwa sababu Biblia inasema katika James 3:6 na kuendelea hapo mbele kwamba ulimi ni moto, na viongozi wetu ni vyema tusingatie mambo ya amani hata tunapoongea. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jopuonj madongo mag skunde primary okwa mondo orwak somo mar lony manyasani mondo ket chenro mag somo e skunde obed mayot. Ka giwuoyo e romo mar jopuonj madongo madhi nyime Mombasa, giwacho ni midhiero maduong' ma koro gikadhe en nok mar masinde machwalo somo e lony manyasani. Odiechieng' ma kawuono igeno ni jakom maduol mandiko jopuonj e TTSC Nancy Macharia ema dhi bedo wendo modhial e romono. You know, countrywide we have indeed a shortage of infrastructure in a number of schools. What we've done as SEPU, we have zero rated. We have reduced the price for these kits. If we're giving it at 95,000 shillings, and we're sure that schools or head teachers can be able to access this. And we're also advising that one of the ways to be able to secure funds is to go through the CDF. That when a child is being told you cannot be able to leave for lunch, then the child has to now sit the afternoon paper hungry, and to be able to ensure that we do what needs to be done. This program has started today. As I was getting in, I'm informed that we are doing close to 11,000 students on a daily basis, a proper meal together with water and all, and this will continue until the exams get finished, with the hope that these small things can be able to add up to the big things that we have hopes for these young people. En fungruok ne jok mamine mapek mawuok e ward mal Olol Masani e kar chung od bura ma Murwade Kir e kaunti ma Narok bang' gavana ma kaunti no Patrick Ole Ntutu yawayanga od thieth mar Olol Masani madhi konyo mine mosebedo kalawo thieth e osiptande man kuonde maboyo. Koloso e sach yawayanga od thieth no, Ole Ntutu nosingo mar bero apeini makono kendo bero som jopuonjre ahinya to mago mawuok e anyuola modhier kokalo e chwalo negi basari maromo Sh5 kapok higa ni korumo. Gavana Ntutu kod jaod bura ma Murwade Kir Joanna Ng'eno okoni gimedo tiyo kanyakla e kelo lokruok ne ngima jodak ma Narok. Gavana juzi walikuweka kama number 1 kwa mambo ya maendeleo, na sisi wenyewe ndio tunajisemea kwamba ni ukweli, kwa sababu kama sio ukweli hiyo hospitali ilikuwa wapi? Kama sio ukweli ile ECD tulifungua hapa Meregito, kama sio ukweli ile ECD tumefungua kwa area hii yote, na hata yenye tunaendelea kufungua kesho mpaka hospitali yenye iko huko Takitej. Mheshimiwa Governor will just tell you we want to congratulate you, we want to thank you. Hiyo hospitali ambayo mumeona tumeweka equipment zote. Nafikiri mumeangalia hakuna equipment ambayo inaweza patikana Nairobi Hospital ambayo hapa hakuna. Kwa sababu tunajali watu wetu na hatungependa tena waende mbali ati kwenda kutafuta mambo ya kusaidiwa kama hasa wakina mama wakitaka kujifungua. Na nafikiri hata nyinyi wenyewe mmejionelea. Medo neno kendo winjo weche manyien kowuok e Ramogi TV. Nyako Ramogi en amonda ka oyweyo mokwongo e cheno mar migago. Kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok.
kupanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio check yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani juu ya story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Ang'o mosetimore ne joma ne ochwe Uganda wa? Adhi primary Kangonditi primary school. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amonyo wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini. Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ni ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Mana kaka piyo molowo, lwedo nyalo chweyo be. Kata kindegi, pod nitiere agulni michweyo gi lwedo. Ma en chwech mochaki. Achako chweyo agulu.
walero ni gima jachwe agulu ni jatimo kodwaro chweyo agulu e yo maber chuth. Bi kodwa e wuoth mar nwang'o pok makende e chenro mar pok opogore gi Sharon Ong'ao. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Kik bai. Machiegni, chenro mar gero udi ma nengogi oyueyo ochung' e gwenge ma Musikoma e kaunti ma Bungoma bang' jotije bago ng'anyo ka gikwedo telo marach mar kontrakta mochung' ne gedo mosebedo ka nyisogi. Kotelnegi kod jakom margi Ramadhan Rahman ochwalo ywak margi ka giwacho ni kontrakta noyiero jotije kendo gigo mitiyo godo e gedo bende pok ong'iew, kendo ni gionge gi lewni mag tich, imiyogi ndalo mar yweyo matin kod koso chulogi omenda magitiyo, gino mamiyo gisewito geno kuom kontrakta no. Kata obedo ni jal manomiyo rakno to pod ok ogolo wach moro amora, jalup ruoth ma gweng'no Moses Kaemba osingo machwalo ng'ur margi. President William Samoei Ruto mwenye alilonchi kazi, ulisema material italetwa na Mgogoteni, na simiti yenye naingia, simiti nimehesabu ni 15 kwa hiyo Mgogoteni, na ulisema watajiri watu 6,000 na watu wenye wanafanya hapa kazi hawafiki hata 30 kwa affordable house ya Bungoma. Katika sehemu hizi kuna udhulumaji ambao kwamba uko ndani ya wafanyakazi. Kuna subcontractors ambao kwamba wamechaguliwa na ni wawili ambao kwamba wamesema wanasimamia sehemu kama hii. Wao kazi yao ni kuleta watu ambao kwamba ni watu kutoka sehemu za kwao. Tunaomba waajiri watu material ikuja kwa wingi na watu wapewe kazi. Tunataka tuone engineer wanaingia hapa, main contractor ako hapa. Tunataka tuone kama subcontractor, foreman, supervisor na hata wafundi ambao wamekolea. Na Bungoma tumezaliwa, tuko na mafundi ama hatuna? Jotelo mag din mawuok e gwenge ma Kiangai e kaunti ma Kirinyaga okwayo jo-Kenya mondo obed motang' e apaya seche ma koro wadonje kinde mag nyasi. Ka giwuoyo e kinde mane gitimo alam e apaya mawuok Kiangai kochomo Kagumo, riwruoge mopogore opogore kod jotelo mag din wacho ni giikore mar timo alam makende mar geng'o masiche ma kinde ka kinde timore e ndalo mag nyasi. Bende gikwayo joriembo kod jowuoth mondo obed motang' e kinde ni moganda mathoth koro ikore mar dhi e wuodhe mag giko mag nyasi e higa ka higa. Mwito kwa madereva wetu hasa wakati huu ambao tunaingia msimu wa Christmas na msimu wa sherehe, na ninaomba waendeshe magari kwa waangalifu, wasikue walevi, wasilewe wakati ambapo wana drive. Wakati kunatokea jambo kama accident, tuseme hiyo inaadhiri hata biashara. Juu tuseme ni mtu wa hapa amekufa ama amepatwa na ajali, lazima tumshughulikie juu ya masichi na nini. Sio ni pesa tutatoa tu kwa mfuko na biashara zingine sianguke. Na tunasikia uchungu sana kama wamama, kwa sababu wale wamekufa katika hii barabara wengi wao ni vijana. Tunasikia tumepoteza generation na hao ndio watafanya kazi nyuma yetu. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanafaa kufanya kazi katika barabara hii kama Kenya na wengine wafanye kazi yao, watuwekee bumps kuanzia Kiangai. Tuko tu na moja pale Kiangai tukiingia. Kwa hivyo tunaomba waangalie hii barabara kwa uangalifu ili maisha ya watu isipotee. Maana kwa hii barabara hasa wale ambao wamekufia wengi ni vijana ambao wako na kesho ya nchi yetu, hata wengine ni vijana ambao hawajaoa. Kwa hivyo tukaona leo tusimamishe mambo mengine saa 8 ya leo, kabla ibada zetu tukuje kwa hii barabara tuiombe, tuinue madhabahu ya Mungu juu ya madhabahu zingine zote zinazoleta umwagikaji wa damu. Jodak e gwenge auchiel moting'o Lejo kod Mang'odrene mantiere Lugorim Loima e kaunti ma Turkana ywak ni onge ber ma giseyudo e kisima manokuny dweche mathoth mokalo mar konyo jodak e gwengego yudo pi maler. Giwacho ni pi manokuny mondo mi okonygi koro itero mana e gwenge mamoko mantiere mabor kodgi ka gin to gidong' ka gisandore. Gidwaro ni gavana ma kaunti ma Turkana Jeremia Lomorukai
mondo odonji e wachno kendo neno ni kisimano mane okuny e gweng'no ero okelo negi resruok. Hii piping inafanywa inapitia kijiji yetu ya Namordiongo ikielekea Lorgumbi Center, na sisi hapo tunakaa bila maji. Sasa hatujui makosa yetu sijui ni gani. Hii maji ni yetu, hatupati maji, inaenda kusapo watu wengine ile sio karibu na hiyo kisima. Tangu ni uchunge ng'ombe yako wakati anajifungua upate maziwa, mtu mwingine akunye hiyo maziwa. Na tangu maji uweke hapa hatuyapata maji. Hata ile maji ya chumvi ilikuja imetudhuru sana. Mtu akiana kwa jua mzuri na wametuumiza already. Sasa hii kitu ni gavana mwenyewe aingilie atuone. Hata kama atukuli vizuri basi atupea maji tukunywe. Ikruok dhi nyime motelo ne ik mar mosenindo Princess Julie ka familia pod medo kwayo kony kod kwe e kinde mar ik mare mochan tarik 7 ma dweni. George Juma miwa mathoth e ikruok madhi mbele e kaunti ma Migori. Chiendo mopogore opogore dhi nyime ma otel ne ik ma jathum mar Lilian Auma ma bende ong'ere kaka Princess Julie e gwenge mag Bondo e sub-county no Masuna West. Wede kod osiepe dhi nyime kod keto chiendo mopogore opogore man jathum mar Auma mosenindo Princess Julie obedo kod kopo mare mogik maber. Kamiti machano ik ma Princess Julie ma otele kod MC no machon Baragana Malano Gega kod jagoro mar kaunti ma Migori Oskolima wacho ni gisego okang' maber e manyo omenda mondo koro gichop budget margi mar $1.64 madwarore mar jolo ting' duto mar ik ka bende koro gintie mana kod rem matin maromo gana 200. Wasedhi kendo wasedach to pod nitie kuonde moro Maria Dek ka nitie gima ng'ato pod nyalo timo apani ma kinde mowinjore mondo mi ng'ato kele ywakne in kind. That's about 200,000 shillings to budget now they are there to its fullest. Wadwa ni wakowe motegno kendo wakowe maber mowinjore. Kamiti ni wacho ni gisido kony maduong' ka wuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori kod jotelo ma opogore opogore. Adwa goyo ne county government ma Migori erokamano kotel negi kod His Excellency Dr. Chilo Mboga Yako ni sirikandno osetimo gik mang'eny, osechung' kodwa kendo gisetimo tich mowinjore. Ramogi Radio, Ramogi TV and all osechung' kodwa seriously. Leadership mar Ramogi Radio nyocha gochona nokona plan magin go. In fact, kane wakolo pay bill, negi promote, gisome onea, gitimo stories gi mondo promote ji mondo konywa, osekonyowa ma koro winjo ne wadong' gi rem mana matin ok mang'eny. Kaluwore gi Princess Nyotuore ni nitiere bills mang'eny kata mag osiptal kata mag weche moluwore gi tuoneno modhi dik makoro nindo. To wan kaka sirikal watemo konyo kar mwanyalo. Ka opogore kod chano chendo mar ik mar mosenindo, jagoro mar kaunti ma Migori Oskolima wacho ni kaka kaunti ma Migori gidhi ng'iyo gima inyalo tim kaka rapar mar mosenindo Princess Julie. Wasetudore gi yawago kendo wadwaro ni mondo mi artist makoro biro manyien mondo wamigi support kaka sirikal mar gwenge. Higa manyocha okalo ne wa participate, ne watiyo motegno e loso museum mar manosenindo Kolela Masi. Koro ne wadwaro ni kaka mano dhi mbele no to through riwruok mar Benga Artists to gi Music Copyright Society of Kenya watim mano na lili mondo joma tindo kata joma biro jogo thumbe matinde ka wuok giyud support moloyo manyo lili gi noyudo. Without her, HIV/AIDS would still be an issue that maybe Sande Koro we are picking up but not yet there. But she dared to talk about it strongly. Ma otel ne ik ma Princess Julie moko kuom weche ma osepusi kod moko kuom josiasa weche miwa ne nyalo kelo rochruok mar kwe e kinde ik osekwedi kod familia mar Princess Julie. Wadwaro kwe mondo mi alili be noero kwe onind gi kwe kamar mamentiere. Gimomiyo wacho ma kanying'iyo media social media weche nosechako kierore matindo tindo manyo ok omiyo wamor wan kaka jok man gi lit e dalaka. Ikeo wach mang'eny ma tichile ni jomoko nitie madwa ni kel koko. Tan kaka jaduong' ma e dalaka ok dagomb ni liel mwabede ni koko wuoke. Wan e piny molony
maka nitie nyathi ng'ato kata jatelo moro manyalo iko jomoko mondo go jomoko, mano gima piny noseyombo. Kopogore kod mano, to siasa be sane podi, kore ka joma ni ofis osetheche higni moko ariyo, prodong ndalo moko. Koro onge ne gimomiyo ng'ato onego yware, kata ng'ato tigo, kata ng'ato kel koko e yo moro amora. Princess Julie dhi ke dalane e gwego mag Bondo e sub-county ma Sunawel kaluwore kod dwaro mare. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Mogajwang', bende isewinjo gweng' miluongo ni Ofunyu kata Ofunyu Jerusalem? E chenro ma kawuono mar ng'e gwengewa, Millicent Adhiambo nolimo gweng'no mayudore Kisumu East kendo kolonwa nonro mare. Nyakwara Mogajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kuma wuok e sub-kaunti ma Nyakach e gweng' ma Jimo, Ofuyo, ma obiro piyo e sub-kaunti ma Kisumu East e gweng' ma ong'ere kaka Ofunyu Jerusalem. Ka isewinjo nying machalo kamano, bende isepenjori ni ang'o momiyo dechak kamoro ni Ofunyu kata Ofunyu Jerusalem machiegni. Mana kaka pile wachao kod paro mopogore mag jogweng' e wi pachgi kotenore kod nonro mar gweng' ma Ofunyu Jerusalem. Nonro ma Ofunyu kwa ng'e matin en ni ne wan ng'at miluongo ni Achola Mumbo ema nokelo nying mar Ofunyu Jerusalem kano okelo kanisa mar Israel ma obedo located e but Ofunyu School. Tokeno ema nokelo Ofunyu School. Chako daka 2010 to nagombo ng'eyo nying miluongo ni Ofunyu Jerusalem ni noage kanye. To nakana nono nong'isa ni Ofunyu ne en kama nokikore. Ok ne dew ni mang'a madhako, mang'a nyathi. Mon ne kikre gi chuo. Kata chuo go ok ne dew ni mama wa ma nyathina. Koro ne en kama ne uchafu kabisa. Koro Jerusalem nobiro ka roho, kanisa mar roho nobiro ka ng'at ma jaduong' moro kaniluongo no Mumbo ema nokelo no kanisa e gweng' ka. Egmomiyo koro dala mar Jerusalem nobiro kaka ro warruok odonjo Ofunyu Jerusalem. Dumunu kono Ofunyu, umbukora kono town, to biro kama oloko ji. Mano biro dala mar Jerusalem. Okelo kanisni mang'eny. Makata ro Israel ntie kacha mano yao tiyo nyaka sani. Ofunyu ka tede mwaka mar 89 nyaka sani. Koro an kabiro kata yudo kaka ochak no Ofunyu. Koro ka penjo jok madongo manene ka, mtang'o miyo chak ka no Ofunyu. Koso ne ni kudni moro mano luongo no Ofunyu ni, koso ne anang'o. Koro giwacho ni no Ofunyu ka ne timbe ji richo, wigi ne tek. Koro wich mane tek ni, to yien moro be ne nie skul kacha. Yien no ne maniluongo no Ofunyu, ema nomiyo chak ka no Ofunyu. Ne en yien mogo otiep maduong'. Koro mano miluongo ka no Ofunyu. Ne wan gi jaduong' moro ka miluongo ni Paul Omumbo. Paul Omumbo no ema nokelo kanisa mar Roho Israel miluongo ni St. Paul Roho Israel mong'ere gi nying mar Ofunyu Jerusalem. Kanye kama nokelo nying mar Jerusalem. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima dine mi chak gweng' ni Ofunyu Jerusalem kata Ofunyu, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach e wi nonro mar gweng' ma Ofunyu kata Ofunyu Jerusalem. Mokwongo ne nitie lum mane wang'ado waumo go udi ka chon ne mabati pod onge, to nitie kudni moro mane chamo lumbego niluongo no Ofunyu. Mano achiel gima nokelo nying mar Ofunyu ka. Yien moro bende ne nitie ka yien ting' ariyo, achiel niluongo narandange, to achiel niluongo no Ofunyu. To gin gik monok tigo e yo moro kata chwe dita kata ng'o, to ne gina kanyo. Koro nying gino ema nokelo nying mar Ofunyu ka. Kong'o ne ng'eny ka kabisa. Kong'o mane ji madho, ma ji mer. Koro kong'o ne thagwa kabisa. Koro wuonwa ma awacho na wuor, awacho nan Jono go nyawuor. Awuor no wad go Mumbo. Koro awuor no ema na luongo Mumbo, no Mumbo bi ka. Kanisa waonge go, skul waonge go. Koro gigo adwaro ni kel to lopani kacha lopni kanyo. Ema no ger go skul Ofunyu no. Koro mbuka no biro kato gero kanisa. Koro kanisa ni iloke ji, koro ji we kong'o, Ma kong'o norumo ka totally. Ma koro kong'o nodoka moro ni buoye koni.
ema koro ni madhe kong'o. Koro emunombo koro chako kani ka koro Jerusalem ke chambe anumumba an bisop umbono ne bisop to Israel kuchocho bende nitie Jerusalem koro kaba kelo funyu Jerusalem mane momiyo koro noyudo nying mar ofunyu Jerusalem. To gweng'ni ma ofunyu Jerusalem humbe landore kod timbe kata weche mage. Umbo funyu ong'e kamora mora kidhi kata e town iwacho ni ofunyu Jerusalem. Tiwacho ni ofunyu kamigo e jicha en oge ni kama uchafu. Egmo mi ofunyu ong'e ni ofunyu Jerusalem nikech ji ohero dhawo. Gorruok ng'enyo yo ofunyu. Wan jo funyu wan joma becho. Ji mulando maricho to wan joma becho. Makara iye ka odak gi kwe mongrach moro. Jo funyu landore kod wich matek ni gin gi timbe maricho, gorruok be gigore. Mane umbu funyu malandore. To nyithindwa gibeyo mana ng'ama okinyogi. Bedo famous ne kich ofunju kama ne jogo chako train e weche mag ngum. Koro ngum ni nomiyo nyithi ofunyu nobedo famous sana. Kane gisebedo famous to ne gin joma ne gin go tada, ne gihero gig lweny. Kane gidonjo kamoro to gidwa kelo lweny. Emomiyo monro mar ofunyu nodhi manyaka ofunyu obedo nyaka sani. Koro kata kiwinjo inyalo winjo ni ofunyu rach, but iyudo ka rach mar ofunyu sani awach ni position te kuonde te richo. But ofunyu nyalo yudo ni rach ne nikech en nokwongo bedo famous first. Gi weche mag ngum ni somo, ne gihero somo karate. Mane manokelo wach mar ofunyu. Gima landowa en mana timbewa. En mani koro wan gi jodak mopogore opogore. To kaka an ng'ama janyuol, aneno kaka mwadaki ma kama onyuola madaki. Aneno ka nyithindo moko timbe gi moko jabedo ga jaricho to ok maricho ahinya kaka iwachono. Funyu ka en kama ji ohero, jirani ji libambago. Matata masani modonjo mar nyithindo masani wan kama antieno kamadho kong'o kata kamadho ndawa nikech jonyuol notama. To nyithindo masani to pon gi ubiro mar kong'o mar nyasore gimadho gik moko mamiyo koro gibedo jomaricho. Kech ka ng'ato osemadho gik mamako to onyalo timo gimoro amora nikech wach kong'o momiyo timono. To asaolo funyo kaka maber maonge kama ipimo godo. To bende gweng' ma ofunyu kata ofunyu Jerusalem osenyuolo dongruok ne jodak maluorani. Kana tedo kato chiro ne onge e gweng' ka. Sani aneno ka chiro nitie. En mana ni security mofunyu ema onge. Mar ariyo ndara momumbo road ni ne onge to sani waneno ka nitie lakini sani to koro komedo rache ni chuth. Wan gi maendeleo kama ng'eny. Pie nitie kama kelwa ka gimosimiyo raro makata mina kama koni chiro ka jite moala ka matendo to gidhi goma maber. Aneno ko funyu kaka na bire udi ne onge. Koro sani aneno ka udi omedore e chiro ka. Udi ng'eny e chiro ka. Aneno ka sani kata mana maendeleo nitiere chiro mause mane batakani ne onge chon. Koro sani chiro nitie wause wanyalo chon kani wause chiro ka ne ka pap koth goyo waringo wabuok e dukni bene gin ariyo. Weg dukni go be riembou kuma ne wanyalo buok time ohala ne onge. Koro sani wanyalo yudo kano ogernwa ot ofunyu ka wanyalo uso wanyalo timo gimoro amora e chiro ka sani kata koth biro ok waringi. Ofunyu sani wan gi nyaka gi taya, wan gi yore, wan stima wan godo, sikunde wan go, center bende onyuolo kacha ma owadgi Omba Chola miluongo ni Tola Chola ema nokwongo okelo duka kanyo. Wan gi nyaka gi pi maler, pi mimodho ma treated. To kata obedo ni jodak ma ofunyu kata ofunyu Jerusalem kwano dongruok achiel ariyo adek, rem mage ma pod gin go magigombo ni okel e alworani mondo ofunyu omed dongore kaka gwenge mamoko. Kwayowa maduong' wanyalo kwayo jotelo mane wayiero ni jowadwa wuoguru oko ukonyo jofunyu Jerusalem. Olosnwa uru ndara kata kunyalo kelo no osuptande machiegni ka unyalo kelo no osuptande machiegni wago erokamano nikech kata skul ofunyu be waneno machiegni. Gima pod waneno manyalo gombo ni mondo timnwa kaka jofunyu en mana ni omedwa ot moro e bathe kanyo nikech odno pod tin mar uso e chiro mwaloke. Chiro kata kana ogernwa to kwawe gik moko ka to lal e chiro ka nikech jok maritnwa onge. Koro akwayo security manyalo ritowa ka nitie kaka nyalo miyowa to gitimnwa kamano jokama. Kwayowa wakwayo ni jok manwa yiero otemo biye ok ni chieng' kampeni ma gibiro ni koro gidwa ni gilosnwa ndara or kwayo do liel eka mondo gibi
to gikonyo. Onego bed ni sani ma gikonyo kech magi gima ginyalo konyo. Ndara sani rach masani kata minode mane pek nadwa tero hospital ok chopo hospital nyalo nyuole yo. Gima thago aka e ndaro remo waka maber. Pi bende pok odonje mier te. Pi ma treated tin. Koro mane maendeleo modwan po koro kabeto sirikal omed kelo nwa pi omed yao nwa nderni. Nyakora mogegi kanyi mwachopo godo giko matelo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Med kete mane wang' joy mari mar Ramogi nikech kae mwamedo kelo ni nono mar gwenge mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien odiochieng' machalo kod mae kaduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata Kiero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Nyaboma kuom lipot majaber makamano. Ka wadhi nyime en ni anyuola moro mawuok e kaunti ma Bungoma ywago ratiro ma nyathigi man gi ng'ol bang' sikund secondary ma Siaka ne rem chwalo nyinge kaka achiel kuom jopuonjre madhi timo penj ma klas 12 e skundno. Kowuoyo e skund secondary ma Saika, Abraham Baraza ma en wuod nyathino wacho ni nofwenyo e sama nyithindo ne timo ikruok ni nyare nokondiki kaka achiel kuom jopuonjre mane dhi timo penj maduong' ka obedo ni gionge gowi moro amora e skundno. Baraza owacho ni skundno notamore ndiko nyathino nikech gin kod luoro ni odhi duoko min mar skul chien. Korka kore, director ma somo e kaunti ma Bungoma owacho ni saa odeko kendo onge kaka inyalo kony nyathino gi sani. Wakati shule zimefungwa kwa likizo, wale ambao wanaenda kufanya mtihani watahiniwa wa kidato cha 4. Wiki jana mtoto wangu akienda shule alikuwa anafungiwa keti, haingii, anaketi hapo, akichoka anarudi nyumbani, na ni msichana mlemavu, ako na ulemavu wa mental disability, Down syndrome. So wakati nilifika saa 1:30 mimi nikatoka kwa nyumba kwa sababu shule sika mbali, ni karibu, nikatembea na mtoto tukaenda shule. Tukafika shule tulipata lango limefunguliwa leo. Alikufungwa, tumesimama hapo. Nikampigia simu akaniambia yeye akuji, ni county director of education anakuja. Nilimsubiri mpaka karibu saa 4 ndio county director of education akaingia. Na alipoingia aliniambia kwamba mwaka huu haitawezekana, mpaka mwaka ujao, mwaka kesho ndio msichana afanye hiyo mtihani, hawezi andikishwa, mwaka huu imepita. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Sono nyathina mahero. Anaseriti kuom ndalo mang'eny. Kororom. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka.
wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial *860 *418#. Par ni Citizen e od jower duto.